mane obagi gi riwruok mar jong'ad bura ka giyango odiochieng' ratiro mar oganda. Ngugi, ma en jang'ad bura e doho mar Yuagra ma Kisumo, owacho ni michno ochiwo ne jo Kenya makedo pile ne ratiro mag oganda. Okwayo jong'ad bura mapachoka mondo ong'ad bura kaka chike mapachoka dwaro. Nyasi no yuore gi jambetre ma piny Amerika e pachoka Meg Whitman manopuoyo Ngugi kuom tich makare. Many different civic and religious leaders citizens deserve. In my meeting, like a clear mandate for all of us. With each one of us as we go about. Judges and judicial officers must never forget this solemn and proactive responsibility that Kenyans have placed in our hands. Protect dignity of all. Promote social justice for all. Promote the potential of all human beings. In the United States, as in Kenya,